bende chal mar kod lwasi chalo nade, to bende nyalo mana nyisowa jopiny to wacho nang'o kotudore koda nyaka sani isundo Ruto kaachiel kod Raila obed kod twaka. Abich. Erokamano ahinya Joyce Oduor, ayudi makare kobira achiel kachiel kawuok e boma ma Homa Bay kandi, kaunti ma Homa Bay ka ochiw maber kendo lwako lwasi ber kendo aneno ko oganda dhi nyime kod chenro mage mapile kaka pile kaunti ma Homa Bay kandi. Mana kaka wadhi nyime kod twak marwa okinyi ma kawuono kwang'iyo ka bende nitie dwaro mondo omi jatend piny Kenya Laktar William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga obede twak kalwe kod pek masani koro osebede pacho kaendi chutho to bang' ka ogai mar Azimio lando ni chakre wuok tich juma manyien gibiro bedo ka gibago ng'anyo wuok tich kod tich ang'wen mar juma ka juma sundo piny owacho mar jatend piny William Ruto e dwoko ngima piny kaachiel kod weche moko madito ma bende odwa ni mondo jatend piny Kenya ochiknegi ite kaluwore kod chochni moko manowacho ni ne obedo e kinde yiero mokalo. En mbaka ma wabawo kod jopiny mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadwa winjogi to gineno nade, bende nitie dwaro mondo mi jatend piny William Ruto obede twak kod migosi Odinga kaka osebedo ka sundo kod moko kuom jodolo e pacho kaendi, riwruoge mag johala kaachiel kod moko kuom josiasa mawacho ni kama koro piny Kenya ochomo sani endi ber mondo mi twak makende obedi kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo piny Kenya kik dhi kamarach kaluwore kod ng'anyo masani koro Azimio oselane biro dhi nyime piny Kenya kaendi kata e kuonde mamoko mopogore opogore pacho kaendi wuok tich kaachiel kod tich ang'wen mar juma ka juma. Achiel kachiel an ka kod achiel kuom jopiny ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi ntiere kweth mosebedo ka sundo mondo mi twak makende obedi kind migosi Odinga kaachiel kod jatend piny kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi bende no ka maendi en gima nigi tiende. Mokwongo kabisa wachak gi nyinga an Fredrick Omolo ajadak e Homa Bay County ka. Mokwongo kabisa wawacho ni ka nyalo bedo ni jatend Azimio ogombaka gi ker mar Kenya Daktari William Samoei Ruto, wan wasiro kaka oganda ni twak machalo kamano bende bedo mana twak kaka inyalo chiero uchumi mar piny, ok en twak mar donjo sirikal, nikech gisani Ruto e president, nyaka wami ng'ama noyier ma doma malo nopuodho ni en e president thuolo ma tiyo n'oganda, nikech nomiye ratiro gi jopiny. Omiyo twak manyalo bedo kinde gi ogai mar chama mar ODM onego bedi mana kaka ginyalo goyo mbaka, kaka inyalo chwal Kenya weche mag uchumi to ke weche mag donjo sirikal, nikech wang'e maber ni yiero kosetim jopiny omiyo thuolo ker mantieno keno nyaka mi thuolo makare, nyaka miye lwasi makare mar tayo piny, mar keto kenge makare, mar hakikisha ni mandet manomieno otimo maber mondo kony piny. En gima timore piny mangima. Wang'eyo pinje jagunda, Ingereza, piny mar Amerika, sirikal modonjo nigi teko mar hakikisha ni ochumi gi policies mag pinyno timore kaluwore kaka sirikal no mi mandet. Omiyo wan okwayie wadwaro ni jatend ODM kata mar Azimio oket sirikal ni tesre gi oko, nikech sani koro en upinzani to Ruto kore president en motayo piny. Oket sirikal ni tesre, ohakikisha ni sirikal keto dwach jopiny, policies makare, to ok nodonjo sirikal nikech donjo ne sirikal odhi we jopiny kohang', to mani tich ma koro dwa timo. Koro we fully support ni ken twak to bed mana mar chiro uchumi mar piny, ok mar donjo sirikal. Kapok awe adhi ng'ama chielo mopore kod twak e weche mag uchumi, iseneno ka jo Azimio nitie ng'ur moko ma gin go kamoting'o yawo sava manotigo e yiero mokalo, weche mag yiero commissioners mag IBC, bende no ka twak onego bedi to bedi ka be ni mulo weche ma migosi Odinga wacho gi mopore kod mana wach uchumi kende. Okay, wang'eyo ni weche to koro ng'eny ma sana jo Azimio wacho, to wang'eyo ni duol mar IBC kata duol mar the selection panel manoket gi kerne en twak manochakre e bunge mokalo. Kendo wang'e ni pende chike noketi kucho jowa mineno koro go kokoge ne gin e parliament, kendo gin man gi kalufund go. Gima Ruto time en gima notime parliament, the 12th parliament. Omiyo gimi wanyalo wacho kanyo ni mondo many kaka iloso duol, mano gima ok nyalre. Gima wang'eyo ni sani en IBC oseket panel, owe mondo yier duol madhi chung' ne yiero mondo sirikal odhi mbele. Yes.
Erokamano bende an ka kod achiel kuom jodolo e kaunti mo be kaendi Bishop un achiel kuom jogo eko mosebedo ka sundo mondo twak obedi e kind lalruok obedi e kind jatend piny ka achiel kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kaka achiel kuom jodolo ma Homa Bay kaendi bende siro lwedo mondo twak ma kama obedie mondo mi kwe obed e piny Kenya. Erokamano mokwongo an nyingi iluongo ni Bishop Elijah Bado, a member mar EAK Alliance of Kenya. Adwa ni mondo awach ni en gima owinjore mondo kwe obedi e piny. Kendo ndiko wachonwa e buk mar Mathayo no gwedh ng'ama kelo kwe. To mi anda kwa migosi Raila Amolo Odinga kaka jatendwa mar waero gi chunywa kendo wasobedo kwagone ombulu ni sama wantiere ni piny tek kendo ji ok kal mayot ahinya, ji kalo matek ahinya makata gima ji chame udi onge, to ka waketo ni wabiro ng'anyo to kata samoro jok moko biro tho. Omiyo an adwaro ni mondo Raila Amolo Odinga kata nobedo ni weche nochalo nade, weche mag yiero to no dog chien mondo gidhi giwinjre gi president mondo giwuo kendo mondo gine kaka ginyalo konyo piny Kenya mondo oa kama nitiere sani kendo dhi kama chielo. Mae wach madwa ni mondo achiw kendo mondo kamaro amora ma ginyalo winja kama gintiere ni wan kaka jodolo wachung' ne kwe. To onge yo ma kwe nyalo biro go ka ji ng'anyo kendo jok moko ketho kendo gik moko jo ohala ok nyal timo ohala. To sama wantiere ni kata mana pesa kende ok nyal yudore. To mi adwa ni wach ka jumbe ariyo ji nyalo dhi ng'anyo, ji biro hinyore kendo ji biro mbino tho. Makata sama ninja wachak penjo bedo matekni kata lemo so bedo matek makata biro mar kanisa ji ok bi kanisa nikech kecho ingo gi udi gima gicham onge. Koro mae kwayo na madwa na kwa migosi Raila Amolo Odinga gi president wa manoso yier Mheshimiwa Ruto mondo gibed piny mondo giket kwe mondo bedie piny Kenya mondo ekonomi mar Kenya odongi kendo dhi mbele. Erokamano jadolo bende an ka kod achiel kuom japiny biro chaw gi nyingi tinyiswa ne pachi en ang'o kalwe kod twak ma odhigo nyime Ramogi TV kawuono. Be dwaro nitie mondo mi jatend piny William Ruto bede twak kod ogai mar Azimio Raila Odinga e ng'iyo weche masani koro chendo e pacho kaendi machiegni. Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno. An jadak Homa Bay County ka kendo jakedo ne ratiro mar oganda. Adwa wacho kama endi e yo makare kendo moriere tir ni kech osebedo ka nitie piny kano chakore 2020 kane global supply chain oyware. Mano manyiso ni tudruok e yore mag ohala no yware ma nikech wach corona. Koro ji ok nyal ywak sani endi ni piny tek. Wach mar ariyo en ni gima neno en ni Raila Odinga nigi ratiro mar keto demonstrations mondo miyo agitate mondo mi ji oyud ngima makare. Ang'o momiyo wacho kama? Jodolo mag kanisa ang'o momiyo kochopo kar seche gi ka koro ji dwa exercise their right under Article 37 e kiwacho ni kwe onge Kenya. Matiende ni ok wadwa enforce Article 37. Article 37 wacho maler ni oyienwa to picket and to demonstrate kopo ni uchumi tek. Wach mar ariyo, joma nonego bed ni ng'iyo this issue ei ahinya nikech wan waketo Ruto kata waketo Raila ni mondo mi obed piny e mesa gin wajumbe. Mjumbe na ma en Opondo Kaluma mais ma area MP ma Homa Bay Town. Pok aneno koting'o motero mswada ni en oyie mondo mi ong'ad msache 100,100 ni ngima pek ne jopiny. Pok aneno seneta mara ma en seneta Kajwang' noyie ni mondo mi ong'ad siling 100,100 ni ngima jo Kenya ni piny. Pok aneno women rep mara ma Homa Bay County Bensuda. Pok aneno kowacho ni oyie ni siling 100,100 odhi piny nikech people are suffering. Mano nyisi ni wajumbe gi gin jowuoche. Gine ma gin jowuoche ok gidwar ni mondo mi giket jo Kenya ler. Kada bed mjumbe ma Homa Bay Town anda yie na move a motion e parliament ni salary na kata ka en siling 100,300 ko ng'adi nikech mjumbe ma wuok oko ni odwa nyisi ni ngima tekni en ochamo mshahara moyiene ni onyalo ng'ado onyalo feed kata mana more than ji 10 kata ji 20. Pok waneno gi pinye ground ka edika gibiro. Omiyo joma temo sundo ni atini Raila gi Ruto ni mondo mi obed piny owinjre. Those are not the people to mondo mi obed no owinjre. Kila ng'ato play his role. Raila en official opposition opposition leader kochacha, Ruto is the president. Ng'ama nigo teku mar serikal en Ruto. Nyaka wahakikisha ni to be wanyalo meet the basic requirements mag piny ma en food, clothing gi shelter under both positive rights to negative rights ka wa exercise the right to demonstrate and to picket. Ananene pachania wajumbe wa ma Kenya monego wuog oko
kata ka en member ma Kiharu, kata ka en majority leader mar parliament iluongo ni Kimani Chungwa, onego wuogi to gi move a motion ni members of the public are crying kaka ne gitimo CDF. Babu Owino dong did it in Mombasa kane giwacho ni they cannot sit in a forum nikech people are suffering, pesa ok nyal bedo released. Ang'o momiyo sa pesa to negi yie ni pesa obed released? To ang'o momiyo food budgeting they don't want to talk about it? An kanye kama holdero kama na kamano kapok aduoki studio Joyce, an kawa kod japiny kabiro chako gi ng'iti ni pachi nang'o bende onego bende twak bedo kind jatend piny William Ruto kaachiel kod ogaye mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Mokwongo an iluonga ni Mike Owano, nyinga machielo iluongo ni Jayien. An achiel kuom johala kendo atimo tich mar uso yien kaachiel gi go rangi. E wach mar Uhuru gi Raila, Ruto gi Raila mondo obed piny owuo, gino is very important. Mane gima duong' nikech ang'o? Piny duong' molo Ruto kendo piny be duong' molo Raila. Wan kaka johala ng'anyo no affectwa. Makane ginyalo bedo mondo giwuo to do bedo nwa maber kabisa nikech wan johala matindo gi wan dich mana gi mwayudo chieng'no emwadhi chamo. Mwayudo chieng'no emwadhi chamo to michamo no be michaki pogo ichulo go school fee nikech nyithindo be nyaka som. Piny tek to tek ne ji te. Gima do tim kik Raila go agoge. To ng'ama go agoge malit na ahinya en Ruto. Owego agoge ni ok onyal bet piny mondo wuo gi Raila. Nikech ka gibet ma giwuoyo to gikonyo Kenya, ok gikonyore gin giwegi, to gikonyo jolupgi be. Omiyo agombo ni kaber to mondo jogi obed piny owuo mondo Kenya obed gi kwe kaka Kenya nicha nigi kwe e mosruok mar Uhuru gi Raila. Mogik maduyie awache gin weche ariyo kende. Ne youth ma Homa Bay County wawe uru gore nikech walaro ne pinywa mar Homa Bay. Kendo jok maluwo Raila jo Azimio be gimbe giwuoge ka ji ng'anyo to ging'anya te, ok ni Wakamba ok ng'any to jo Okuyu be ok ng'any, jok modong' ng'any. Joyce, oganda thoth ka ndi sa ema tik ibiro yiena thuolo ma seconds matin chako gi ng'iti ng'iswa ni to pachi nang'o kaluwore kod twak madhi go nyime kawuono niendi. An Reverend Charles Otieno Muoda en coordinator mar Bishops Homa Bay. Adwa wacho ni adwa konkawi gi owadwa Bishop Obado mowacho ni kaber to President Ruto to gi the Right Honorable Raila Odinga obed piny. Kik ng'ato wach niya ni tang'o momiyo jodolo dwaro ni mondo winjruok obedie kata mondo mi mbaka obedie. Wan kaka gatekeepers oyienwa mar mondo mi wakel kwe kamoro amora. Ma emomiyo wan kaka jodolo en kwayowa mondo uchumi mar piny obed maber, mondo piny obed kod kwe. Raila kod Ruto obedie twak achiel. Thank you. Joyce, mano mana paro ma moko kuom jodak e kaunti Homa Bay kandi golo ka winjo ka thoth jogo eko mogolo pachgi orwako mokalo paro masani koro jodolo kata ka jomigepe mopogore opogore dwaro ni mondo mi twak makende obede kind jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga dwoko piny liet mar siasa masani kodhi nyime to chutho bang' ka Raila olando ni chakre wuok tich juma manyien kod tich ang'wen gibiro bedo ka bago ng'anyo diriyo juma kaka yor sundo piny owacho mar jatend piny William Ruto dwoko nengo piny kaachiel kod winjo moko kuom ng'ur mabende gisechwalo ng'ur mabende moko kuom jodito mag Azimio nego tend piny owacho telo mar migosi William Ruto. Joyce. Ali Abicha ka intiere kaunti ma Homa Bay wawinjo paro maliwa ahinya kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kono nyaka jodolo mabende oloso ka intiere kaunti ma Homa Bay kono nitiere jogo mabende nyaka